Mtumishi wa Mungu alitoka kati ya okole. Madhum. Wanaonena. Willy Kafu. Willy Fanta, Willy Crest, Willy Coke. Willy Coke. Eh. Roho modenyo madwa soda. Roho wa njaa anataka soda. En sama obiro ka, Wakati anakuja hapa, obiro gi wuoche moyiech mosetwang'. Anakuja na vitu mzee. Notwang' sondo josondo. Ili kwa sondo watu sondo. Sikat manosewuothogo akia ni higni adi. Skati ni ametembea sijui ni miaka mingapi. Lai, lai, lai. Mungu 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 lai lai. Lai lai. Oh. Koro Sasa wan jotich Nyasaye ero osedhurgi kanyo gin mtumba wachomo kodgi Nyawita ng'ama dwa gonwa thoi en odiko hizi tumeweka mtumba tunaelekeza naye atakaye tukae. Finje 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 5 5 50 50 50 50. Finje 50. Koni ng'ama raw kuom giwa gionge kata achiel. Mwenye kwa hapa kuna hata mmoja. Kanisa ne nying Yesu Kanisa hilo jina la en Yesu. watamorego. Tumekataza. Owach matek ni amen. Sema amina. Eh. Kanisa makelo gik mopur mag Gibeon Kanisa paleta vitu vya kulima vya Kibuyoni. Motimo mbui mbui. Imebeba vitu vilivyofungika fungika. Haleluya. Yesu en chiwo. Yesu ni toleo. Nyasaye nochiwe koyie chuth. Yesu alimtoa, alitolewa kama amekubaliwa Kendo kochano chon ni nochiwe. Na kama amepanga kwamba atamtoa. Yala wadhiyo. Tuendelee. Ka in ng'eya kanyo osiepa. Ma be osiepwa. Huyu ni rafiki wetu. Gimomiyo ineno ka watwere kama. Ndipo maana tumefungamana hivi. Ogalo notajo wach moro nyoro maywak. Ogala alisema neno fulani nikalia. Ruoth koro igik koda gi partner. Mfalme ufike nami katika kiwango hicho. Nyieni nomiyo waywak e rangae. Huyu alifanya tukalia kwa lango lake. Yala ka Nyasachwa ni ngima adier Nyasach Ogalo. Kama Mungu huyu ni wa kweli, Mungu Ogalo. Nyasach Calvin Kojijo. Mungu wa Calvin Kojijo. Ni dichuo ni keto nyaroya dong' ywak nikech min dhi to dhi gi chak e thunde. Mume huyu akatoa ng'ombe, ndama ikabaki kilia, maziwa inaenda kwa matiti. Sacha ni po ngima. Mungu huyu bado yu hai. Jachiwo pok okwamo yala. Wa kutoa Podi. habaki mwana Okaneno. yala. Sijaona. Kanisa Yesu opaki. Sifa kwa Yesu. Dong' uyiewa gigi gi kar chiwono ka gimoro odonjonwa. Kubali tufike kwa matoleo kama kitu kimetuingilia. John kik igwenyri gi chiwo. John, usiende kando na matoleo. Wuog e kind jotich Nyasaye ma bishobe ma ok ti. Toka kati ya wahubiri ambao hawatoi. Akia kuma adwa keto gi odiko. Sijui pale nitaweka odiko. Ja injili. Mhubiri. Ket chiwo orure gi rembi. Weka matoleo unganike na damu. Amen. Amen. Glory. Number 4. Nambari ya 4. Kech gimakore kama. Maana zimeshikana hivi. Apani pod an gi time maber. Najua niko na wakati mzuri. Tawinjo duong' Nyasaye. Nahisi ukuu wa Baba. Ei puonjni. Katika funzo hili. Mwalimu ket puonj chiwo rure gi rembi. Mwalimu weka toleo liunganike na damu. Nitie weche mathoth masolore na to wawe wagik kode kamano. Kuna yale yanasanyika, hata hivyo nitatua tu hapo. Priska ere. Priska yu wapi? O intie kanyo ma. Ko hapo. Ket chiwo rure gi rembi. Weka toleo liunganike na damu. Ket chiwo rure gi rembi. Nyadundo. Ket Mfupi. chiwo rure gi rembi. Weka matoleo unganike na damu. Ket chiwo donje remo. Weka matoleo iingie kwa damu. Joma puonjna nodonjonegi. Wenye funzo langu limewaingilia. Wamiye Nyasaye duong' e yor ting'o. Tumpe utukufu tunapoinua mkono. Kendo adwa ni wawache ne Nyasaye wach moro seconds moko matin kende. Nataka tuambie Mungu kwa sekunda zingine tu. Aye. Lord, raise and forces. Aye. La rivotra foshan tree. Eh, Baba. Lord, precious tree. Number 4 yala. La nne yala. Kanisa Yesu opake. Kanisa Yesu asifiwe. Number 5 gi number 4 omakore kama. Nambari ya 4 na 5 limeunganika hivi. Jalamo, wa kuomba, jachiwo, wa kutoa, twenyo tek. Kukwea ni ngumu. Embe wariwe ariwa kawadhi. Jalamo, wa kuomba, jachiwo, wa kutoa, twenyo tek. Kukwea ni ngumu. Lam parga bora chiel. En wadhi kode 18:1. Luka boro. Luka 18. Luka 11:1. Nogoyo nigi ngero ni mondo ji olem ndalo duto kendo kik ginyosre. Kamano. En na kama tin, okay. Ipo tu padogo hivyo. Ogoyo negi ngero. Ogol akona hadithi ma Yesu, ambaye ni Yesu, ni ji olam ndalo duto, kwamba watu wakaombe siku zote. Wach maduong' me iye kanyo madwa ni wa underline neno kuu lilo hapo. Wach maduong' me iye kanyo min mwalimu, neno ambalo liko hapo momiyo asomo ndiko ni ikafanya nikasoma lile agano, en ni mondo kik ginyosre, ili watu wasiwe na uchofu, mondo kik ginyosre, wasiwe na uchofu. Number 4 la nne ni bende jasigu kedo go gi yore duto, na tena mapepo wapigania kwa njia zote, to en silaha, na hiyo ndio silaha. Amen. Amen. Wawache amen mapek. Amen. Tuseme amina. To en silaha. Silaha. Kamano. Mano bo adwaro ni mondo mi odonjni. Nikech en silaha. Sababu ni silaha. Mwalimu momiyo jachien mon kode. Mwalimu Caleb. Mwalimu Caleb ni afanye shetani amekaa sana. E sama bet goma wan godo dala jatich Nyasaye kani. Wakati tumeketi na tuko katika boma ya mtumishi wa Mungu hapa. Jasiku wakedo gi chuny lamo e hali ya juu. Maadui anapigana na moyo kuomba kwa hali ya juu. Puonjna, funzo langu madwa ni ago, ambaye nataka utoke nalo. Kik iyie mondo chuny nyosruok. Usikubali moyo wa uchovu odonjni, ikuingilie. Ka jachien dwa tieko jalweny, kama mashetani anataka kuharibu mwenye silaha, togolo chuny lamo, anatoa moyo wa kuomba gisayo na kusihi, tokelo chuny mool, analeta moyo wa uchovu manindo tero, ambaye inalala, chuny motho, moyo uliokufa, man mabor, ambaye uko mbali, chuny mong'awre, moyo ambao umeangikwa, mochido, ambaye imechafuka. Ng'ama chunye ol mochido kowuok mondo lam ok lam. Mwenye moyo umechoka na umechafuka hawezi kuomba. Ok awuondi. Sikudanganyi. Weche manyoro chuny thoth. Maneno yachafuayo moyo ni mengi. Ng'ama kelo gi en jasikwa ma ok dwar mondo walam. Anayeleta ni huyu mtu hataki tukaombe. Lamuru ndalo duto kendo kik unyosru. Ombeni siku zote na msinyoshike. Wadhi matin kendo. Twende kidogo. Ndiko mar Jo-Thesalonika mokwongo. Yala wadhi ane piyo matin. Thesalonike wa kwanza 5:5. Wes matindo 17. Aya ndogo 18. Amor na furaha ni kawuono atieko puonjna, kwamba leo namaliza funzo langu. Lamuru ma ok uwe. Ariti. Lamuru ma ok uwe, gouru erokamano kuom Nyasaye. Gouru erokamano kuom weche duto, nikech magi ema Nyasaye dwaro kuomu e Kristo. Nogola ne oko yala, nikech onge ndiko kanyo. Lamuru ma ok uwe, gouru erokamano kuom Nyasaye, gouru erokamano kuom weche duto, nikech magi ema Nyasaye dwaro kuomu e Kristo. Kama tin kende madwaro. Padogo ni mkono nataka. Ma ok uwe. Ombeni bila kuacha. Gin kuonde matindo tindo kabisa to gi lamuru ma ok uwe. Ombeni bila kuacha. Kendo king'iyo tineno ka en masharti, lamuru ma ok uwe. Ukiona ni kama masharti, ombeni bila kuchoka. Yes. Magi weche matindo tindo baba ma Ruoth omiya. Alam makika we. Niombe bila kuacha. Manyiso ni nitie weyo. Bishop nitie weyo. Inamaanisha kunaye kuacha. Wan gi jomo weyo. Kuna watu wameacha. Kendo adwa namiyi siri, ok adwa namiyi luoro. Nataka nikupe siri, nisikupe uoga. Nyawacho nyoro. Nilisema jana. Jalamo. Ule wa kuomba. Lwenje ne thoth. Vita vyake ni kali. Jalamo lwenje ne thoth. Wa kuomba vita vyake ni vingi. Ng'ama ok lam lwenje ne tin. Asiyeomba vita vyake ni chache. Adwa winjo class. Nataka ni Jalamo lwenje ne thoth. To ng'ama ok lam lwenje ne asiyeomba vita vyake ni machache. Sama ng'ato donjo iye lamo to lwenje ne elore. Wakati mtu anaingia kilindini kuomba vita vyake vyafunguka. Tirwake pete. Unavishwa pete. Lwenje ne elore tirwake pete. Vita vyake vyafunguka na anavishwa pete. An gi nyathina moro Nyaugenya. Nina mtoto wangu Nyaugenya. Okona ni jaduong'. Anasema mzee. Okawuondi an awe lamo. Sikudanganye nimeacha kuomba. Nikech katika lamo ni ti. Nikimaliza kuomba hivi. To lweny madhurore nyima duong'. Vita vinavyoangika mbele yangu ni vikuu. Akoni baba. Nasema baba. Ng'ama owar iluongo ni jalweny. Aombaye anaitwa vita. To jalweny ok luong ni jalweny kaonge lweny kata lwenje mogore go. Mwenye vita hawezi kuwa mwenye vita kama hana vita anavyopigana navyo. E wuodh warruok. Katika mwendo wa wokovu. Lweny vita en ndhath warruok. Ni ladha ya wokovu. Nyasaye ok mor gi ng'ama sama lweny nie nyime to go tike chek. Mungu hafurahii na yule ambaye ako na vita anashika shavu. Sa lweny, wakati wa vita, bed mamor. Wewe furahia. Ting lweti pak Nyasaye. Shika vita. Gone ni erokamano. Sema asante. Nikech lweny ok mari. Maana vita si Oh, yako. Yesu paki. Sifa kwa Yesu. Duong' pako dok. Utukufu na ikamrudie. Jalamo mang'eny lwenje ne thoth. Kwa kuomba zaidi vita ni vingi. To wachna momiyo asomo Thesalonika. Neno likafanya nisome Thesalonika. Kik iwe. Usiache. Hivyo. Jachien ni ok awe. Wewe yake kwamba siachi. Ok awe. Siachi. God nigo sarakasi digo to timri ga atima to an ok atimra nade. Ok awe. Wewe saraka zake sitende na huyu simuachi. Koro mae momiyo wan gi ji mang'eny masani chuny weyo gi nyosrono odonjo. Ndipo tunawacha ambaye moyo wa kuacha na kuchoka umeungia. Inyosori. Umejidhofisha. Roho neni. Roho ya kuona. Tinde ok ilam kaka nilamo chon. Uombi vile ulikuwa naomba zamani. Iweyo. Umeacha. Tinde ok ilam kaka nilamo chon. Na uombi vile ulikuwa naomba zamani. Why? Kwa nini? Weche miromogo mineno mikadhoe. Unayokutana nayo unaiona unaifikia. Onyori. Imekudhoofisha. To be Nyasaye mor gi ng'ama chunye onyorore nikech lwenje. Na Mungu afurahi yule amedhoofisha kwa ajili ya vita. Duoko. Wewe jibu. Hapana. Hapana. Lweny onego piag chuny ng'ama owar ka tupa mapiago beti. Vita ingenoa moyo wangu kama tupa inolewao panga. Lengo. Lengo mar nyosro ya kudhoofisha kata weyo ama kuacha. Gimowe en gimobol. Kilichoacha ni kitu kimetupwa. To wawachni. Wacha nikueleze. Chuny jalweny mochopo e rang'iny mar loch. Moyo wa mule wa vita ambaye amefika katika ukuu. Chalo beti mopiagi. Inakuwa kama upanga ulionoleka. Ma wuon ong'iewo ne tupa manyien. Ambaye mwenyewe amenunuliwa tupa mpya. To kama opiageno. Anakonolewa hapa. Nitie jasike. Kuna madui wake. Madwa noyude kokadho kuom nyosro gi weyo. Anataka kumpata kudhoofika na kuacha. To yude ayuda ni pi. Na anapompata hivi. En obedo kode odike. Amekaa naye na anatoa ukali. Anatoa ukali. Ubarikiwe kwa undani, anatoa ukali. Anautoa ukali. Koro dhi tidhi. Kwenda unaenda. To chunyi dik. Na moyo unakuwa hauna ukali. Dhi tidhi to chunyi dik. Kwenda unaenda lakini ukali watolewa. Chuny madik. Moyo uliotolewa ukali. Ok beti. Haikati. Lamo. Kuomba. Piago chuny. Inanoa moyo. Nikech en turo majoko. Maana ni kutolewa majoko. Kanisa opakruok. Kanisa sifiwe. Okoth kokoth nogola ndalo ka ndalo madhi e lamo. Yani tadwaro na winj ka gimoro juolo wiya. Awinjo kadwa na awinj ka to kona ni winjo. Aina kanyo. Lamo Lamo ng'ato ok dhiye mondo odwar teko. Mtumishi mwingine aliniambia wakati naenda, nasikia kichwa kimesimama, na anasema toka pale. Joma dhi e lamo mondo oyud teko wuog na kiwanja. Wanaotoka ili wapate nguvu watoke kwa uwanja. Lamo Kuomba wadhi mondo wayud duoko mar chuny maler. Tunaenda ili tupate moyo mpya. Waturo majoko mag ton richo. Tunatoa uzito wa dhambi. Jowa mamoko kato dhi mondo dwar teko to wan ok wadwar teko. Wengine wanaenda kupata nguvu, nasi hatuendi kutupata nguvu. Kamano. Hivyo Emomiyo sani kidonjo buoyi tiromo gi gik miromo gogo. ndipo ukienda pale utakutana na hizo utakazokutana nazo. Ok adwa chopo kuno ywa aerial. Sitaki kufika, vuta mtandao. Joma osedhi buoyi. Wenye wameenda kule buoyi. En duoko mar chuny Ni maler. jibu la moyo mtakatifu. Emomiyo kik uwe. Ndipo tusiache. Yala chiegni tieko number 4. Niko karibu kumaliza 4. Efeso Waefeso 6:18 kata kelo kamogi. 6:18 nilete hapa nataka. Jeremiah Nyasachi nolema alima malo manade nyakwara guoro. Jeremiah Mungu akanitembelea kijuu namna gani? Lam. Omba. Joma oseolo ting'e badgi malo kama. Wenye wamechoka wabebe mkono wao. Joma podi. Wenye bado. Kamano. Umia kanyo ni en sadi. Munipe kwamba hapo ni saa ngapi? Kendo sa puonj mar okinyi ka wadwaro lang. Hapa mafunzo asubuhi tunahitaji kuomba. Sa podi kabisa. Saa bado. Kamano joma poni koda. Wako nami inua mkono. Ambe kora mor. Nami nina E pat furaha. mar lamo lam. Wakati wa kuomba omba. Kaka wawacho ni chiwo rure gi rembi, lamo bo rure gang'owa gi rembi. Vile tumesema toleo liunganike na damu, vile ombi pia liunganike na damu. Mwalimu bedu ka ojiwa manade. Yaani Mwalimu keto kuketi mor mor e kwenu hapa. Lamo rure gang'owa gi rembi, keto Kuomba lamo rure gi rembi. Kuomba pia iunganike na damu. E alima malo. Hali ya juu. Kik ijogi. Usichoke. Wasom. Tusome. Keturu chunyu e lamo kod sayo, kulamo kinde duto kuom Roho. Ritreuru ni wachni. Go break. Kamano. Kanyo be wachak wayudo point. Hapo pia tumepata ujumbe. Keturu chunyu Iwekeni moyo wenu e lamo kod sayo. kwa kuomba na kusihi. Aya, adwaro ni waket picha no. Nataka tuweke picha hili. Dikoro aneno ma jok moro. Ningeliona watu wengine moyoni. Opak Ruoth. Kwa Yesu. Keturu chunyu. Okay, gima ng'ato keto e chunye Kila mtu ameweka moyo wake. manyiso ni gi riekone te, Ina gi maana- pache te, gi chunye te, gi ng'eyone te. Inamaanisha kujua kwake, hekima yake, kujua kwake na hekima yake. Mae gima Nyasaye dwaro. Hiki ndicho Mungu anahitaji. Keturu chunyu e lamo kod sayo. Wekeni moyo kwa kuomba na kusihi. Namba 2. La pili, Kulamo kinde duto ei Roho. mkiomba siku zote ndani ya Roho. Ma kanyo nitiere umuhimu. Hapo kuna umuhimu pia. Ng'ama lamo Aombaye onego lam ei Roho. na kaombe kwa Roho. Nitie lama lama Kuna kuomba tu to gi lamo na kuomba ei Roho. kandika ndani ya Roho. Kanisa Yesu pak. Mungu asifiwe. Mogik La mwisho e Matthew. Matthew. Kaeto koro modong' endi wakadhi akadha mapiyo nikech achopo kamogik. Na hizo zingine nitapitia tu nifike mwisho. Tatieko puonjna e thuolo matin. Nimalize funzo langu. Lamo kod sayo. Kuomba na kusihi. Number 4, tok tich gi mwandu, lamo kod sayo. Baada ya kutumikia kuna kuomba na kusihi. Kanisa Kanisa ma Yesu wuod Nyasaye duogo omo. ambaye mwana wa Mungu atakuja kulichukua. Joruoth Yesu pak. Wafalme utukuze. Yieuru mondo Kubalini kik waol. ili msidhoofike. Lamo. Kuomba. Wamany wang' Nyasaye e yor lamo. Tutafute macho ya Mungu kwa kuomba. Awinjo kwa chiegni kik iol. Nahisi tuko karibu kutua, tusichoke. Lam. Kuomba. Sa ma jasigu dwaro mondo otiek kanisa. Wakati saa adui anataka kulimaliza kanisa, To tieko lamo. amaliza kwanza kuomba. Nairobi Nairobi kwetu, kuma tiyo tich Nyasaye mayudo ni ok en Nairobi kende. penye nafanya kazi ya Mungu ambapo si Nairobi tu. Sani oduogo en kesha. Imerudi kuwa kesha. Ma Friday. Ambaye ni Ijumaa. Kesha ma Friday. Ambaye ni kufunga kwa Ijumaa. To na Nairobi kwa kucho. Kule Nairobi kwetu. En banjo ni. Ni hii ba. Joruoth me kiwanja kik nena agora kode. Msione kwamba napigana nayo. Nikech onego wapak Nyasaye gi gik maywak. Tukali tumsifu na mtu kulia. To chwako del. Inachemsha mwili. Opak Ruoth. Tukufu kwa Yesu. Rang'iny nikech joka ok ochopo e rang'iny mar warruok aina mwachope. Kiwango King'iyo tineno mwalimu kawuondi jachien timo wilo warruok wuon wuon mar chuny okelo gimoro. Shetani anataka kubadilika wokovu kamilifu, analeta kitu kingine. King'iye kuom wang' ma oko tineno ni en warruok. Ukitazama kwa macho nje unadhani ni wokovu. En ma. Ni hii. Kanisa opak Ruoth. Tukufu kwa Yesu. Jower kik uwinja namba moro nyor wuotho jiwu gi dho wuoro ka nyoro. Msinione waimbaji mlihimizwa kwa neno. Tie namba. Kunalo nambari. Mar Nyasach ng'wono mobidhi ok sarakasi. Ambaye Mungu ameitengeneza si sarakasi. Kanisa Yesu opak. Tukufu kwa Yesu. Dine karo nyochieng' bed ka dine owinjo kaka nawuoyo gi nya Jerusalem higni 10 mosekalo. Kama karo nilikuwa hapa ningesikia neno na mtumishi wa Mungu miaka 10 iliyopita. Kodi nyara kanyo wadwa kodi nyara. Nikasema bindi wangu. An ka chunya to wende gi. Ket lamo mondo orure kod. Weka damu iunganike, ombe iunganike na damu. Jadi mawinjo duong' mar Nyasaye. Rabi, ber manade. Priska bidhi. Priska enda. Emomiyo ineno ka chandra kodi nyocha chako chandra. Nafadhaika nawe. Kuanzia juzi duto. Jiweke kwa moyo wote. Ma e dala mar Rodi. Kwa boma ya Rodi. Donga donga. We baki tu. Gi Nyasach ng'wono. Na Mungu wa neema. Yudo wir tek Prisi. Kupata upako ni ngumu. Nyathi Jaseme. Mwana wa Seme. Sasa ma waromo. Wakati wote tukikutana. Nasiki ma. Nitakudhimisha una. Keto wir kuomi ma yudo tek. Kuna upako ambao kupata ni ngumu. Dong. Baki. Kanisa Yesu opak. Amen. Yesu. Gima kingo tiwinjo ka limi. Ukiwa nacho unahisi cha kutembelea. Mondo watweny. Ili tukakwee. En lamo. Kwa ombi. E remb ng'ama owar. Kwa damu ya mwokole. Agone Yesu wuod Nyasaye. Sifu na Mungu. Erokamano. Ni asanti. Muma ne wache Mathayo. Agano lisema kwa Mathayo. Kato kora gik kama roho gik kod abiro gik. Nitafika penye roho itataka nitue nitatua. John pachi odhi mabor manade. John mawazo imeenda mbali kwa nini? Lamo. Kuomba. Kanisa lamo. Kanisa na likaombe. Kanisa orure gi lamo. Ikaunganike na maombi. Kanisa. Kanisa. Ma jakwath winjo ni mine moko auchiel onge gin e tim. Ambayo wanawake 6 wako katika maombi. Lamo wuon wuon be kaber jakwath ng'ama dhi e lamo tangaza. Ombi akienda maombi hatangazi. Kanisa opak Ruoth. Sifa kwa Yesu. Aina masani. Ni jotich Nyasaye ulamna. Mniombee. Koro chieng' wuok tich abiro wuok e dier ka. Adhi dhi e thim. Adwa ni ulamna chieng' tich adek adhi wuok adhi dhi e thim koro ulamna. Mniombee Jumatatu naenda kwa maombi mnaweka kwa maombi. Ang'o matini? Ni nini nakutenda? En siri. Ni siri. Mari. Yako. Mapole monego ng'e kind kode. Ambayo mbingu ingelijua kati na wewe. Amen. Amen kwa Yesu. Kech en dhi romo. Maana ile kwenda kutana. Ari. Gi wasigu ma ok dwar mondo idhi. Mondo ikadhi. Mondo imuom. Ukapenye. Gin gidwa ni kama intie tichung' achung'a. Inataka pale uko ukadidimie tu. Lamo. Kuomba. Muko ohinga mar jasigu. Inabomoa ukuta wa adui. Lamo. Kuomba. Yawo kamolor. Inafungua palipofungika. Lamo. Kuomba. Tiyo. Inafanya kazi. Lamo. Kuomba. Nigi dwoko. Inajibu. Jalamo. Muombaji. Ok fail. Haambiliki. Jalamo. Muombaji. Ok rem. Hapunguki. Jalamo. Muombaji. Muomo. Anapenya. Jalamo. Muombaji. Neno duong' Nyasaye. Ana ukuu wa Baba. Jalamo. Wakuomba. Nyasaye tiyone. Yehova analetea. Na lipa jina la Mungu tukufu. Mae momiyo jasigu mon gi lamo. Ndio sababu shetani hataki maombi. Awinjo kaber na e chokruok mar ono. Nahisi ni mema katika mkutano wa miujiza. Oh, dongo dogni. Utukufu ikamrudie. Muma ne wacho baba. Agano lilisema kwamba 17 19 mamoko goendo wawe. Mathayo 17:19. Eka jopuonjre nobiro ir Yesu tenge kendo ne gipenje ni ang'o momiyo nende ok wanyal gole. Nokonigi niya, nikech yie utin, adier awachonu niya, ka un gi yie maromo kaka koth karadali, unuwach ni godni ni, akani idhi kacha, mi noa, kendo onge gima notamu timo. To gima kama ok a mak mana kuom lamo gi riyo kech. Gima kama ok a kamano. To gima kama ok a mako mana kuom lamo gi riyo kech. Kama gika kalamo. Kuomba. Are we together, church? Wan kanyakla joruoth. Je, tuko pamoja? Ma miyo, ma Ni kwa dichuo, sababu modhi ir Yesu. ambaye ameenda kwa Yesu. Amanyo nyaka sama wan go ni. Natafuta hata hapa tulipo. Chiege nigi kure. Wako yu wapi? Nikech mon ema ohero manyo piny. Maana wake ndio anatafuta ulimwengu. Ka gimoro omako kothe. Kama kitu imeshika mtoto wake. Chwo chunygi tho piyo. Waume mioyo zadidimia haraka. Ne ok anyuomi mondo inyuolna nyithindo maraura. Sikuoza unipe watoto wapumbavu. Mon manyo. Wake watafuta. Chwo kanyo nyiego kik maku. Hapo hivi siwashike. Nikech wan waringo wawe dala mwagol go dhako mwadhi water kamoro mosepuonje nyithindo. Tunakimbia na kurithi boma kwingine na niache watoto wengine. Mon minya. Ah, mama ukazana. Emomiyo gimbe nyaka wafwane gi Ndio sama. maana lazima tuwape bendera yao. Kanisa obakni. Yesu. Mae mwayudo kes ma jaduong' emokawo nyathine ma muma nowacho ni gore piny, puodore, dhoge wuok wuoyo. Hapa ndio unapata mume amechukua mtoto wake anaanguka na kujinyosha na kutoa pofu. To muma nowacho ni kodhi Alisema hapa akienda to yudo ka Yesu onge. akapata kama Yesu hayupo. Joma osesomo ndikono. Wenye wamesoma hili agano. Jopuonjre moko emodong' to moko to Yesu odhigo. Wanafunzi ndio wamebaki, wengine wameenda na Yesu. Kanyo be nitie wach. Hapo pia kuna neno. Koro onge dwoko. Alipojibu, Nyathini gore piny dhoge wuok wuoyo. mtoto anaanguka na anatoa povu. Yesu nie got Yesu yu mlimani gi jopuonjrene ariyo. na wanafunzi wake wawili. Kamano. Hivyo Obakni. kwa Yesu To koduogo anaporudi to yudo ka nitie kit mino wach moro. anapata ile maneno ya kufutana, To jaduong' chamo ji to kesa. na mzee akupale kwenye kesha. Japuonj, Mwalimu, nenda akelo nyathina ir jopuonjreni to tamogi. nilileta mtoto wangu kwa wanafunzi wakashindukana. Kanyo adwa ni kanisa oyude gimoro tamogi. Hapo nataka kanisa lipate kitu, wakashindwa. Otamogi. Imewashinda. Huma mar chokruogwa ni ndalo duto gima biro miyo dhi. Fununu ya neno letu hili litakalofanya likaendelee. Ka josondo yuoro, Kama wasondo wamekuja, awendo biro, wawendo wakaja, rongo biro, warongo wamekuja, Homa Bay oyuoro, Homa Bay wamekuja, ji oyuoro, watu wamekuja. chokruok nie gweng'. Mkutano kwa Huma kuna en ufunuo. gima Yesu wuod Nyasaye otimo. Ni kitu Yesu alitenda. To waramo Tukakazana ni Nyasaye kwamba Jehova, chokruok ochomo piny Kagan. mkutano imelenga kule Kagana, Kik obed twa isikuwe mtembezi tu. ni koromo Jumapil to waidho mtoka wadok. Ikifika Jumapili tunapanda gari tunarudi. Wadwa winjo uma. Tunataka kusikia fununu Joruoth mondo wachop e uma. mfalme, ili tufike kwenye Nyaka ufunuo. wachop e manyo. Ni lazima tupate E yor lamo. kupitia kwa maombi, Ywak ne Nyasaye ni ruoth. kulia kama mfalme, Kik obed chokruok ma kawaida. sio mkutano wa kawaida. Wadwa neno ondi. Tunataka kuona miujiza zako. Notamogi. Iliwashinda, No otamogi. iliwashinda. To Yesu kobiro Yesu naye akija, to wach mowachonegi neno aliyoambia ni tieng' mobamni kwamba umati ulienda kando huu fuon odhura yang' ikaweka matusi, tieng' mobam kizazi kilichoenda kombo. nyaka karang'o ma anachandra kodu Mpaka lini nitafadhaika nanyi? To command Na akaamrisha, ni keluru nyathino ira ka mleteni mtoto kwangu. to jachien Na shetani ng'iyo chuny akatazama moyo. nitie gima jachien neno Kuna kitu shetani akitazama, nitie spark kunayo ma shikanisho Mar ler mar chuny. Ya utakatifu wa moyo. Mamiyo wasigu ringo kaka ne giringo e piny Gerasi. Ikafanya maadui kimbia vile kimbia kule Gerasi. Be kanisa winjo puonj? Je, unasikia? Jaler wa unuru mar Jehova ambaye ni Jehova. Ibiro mondo itiekwa ka ndalo podi. Umekuja tuangamiza kama siku bado. Lamo kuomba chalo ywech. Inakuwa kama ufagio. Ng'ama lamo mang'eny anaomba kwa muda. Iloso ne ywe polo. Unatengeneza ufagio wa mbingu. Iketo chunye bedo maler. Inaweka moyo kama mtakatifu. To chuny maler. Moyo takatifu. Chalo sika. Inakuwa kama shikanisho. Chuny maler. Moyo takatifu. Ema teko dak. Ndio nguvu ya Mungu yaishi. Chuny maler. Moyo takatifu. Ema kelo dhirruok mar got. Inaleta kuunganisha na mlima. Oh, duongo dogni. Utukufu na Duong' ni pako dogni. Utukufu imrudie. Awinjo ka wasomo wachiegni chopo kamoro kik ujogi. Na hii tunafika pahali na msichoke. En giko mar ngeso. Ni mwisho wa Jumamosi. Namba awinjo kaka machunge ni ajiandaa. Nami najihisi pale nimesimama nimejiandaa. Vilivyo. Vilivyo. Wapogra kodi. Wacha niko tofauti nawe. Dine onge wach mibidho. Kama si neno lilo kamilifu. Doka bedo ng'ato. Mimi singekuwa binadamu. Kanisa Yesu ba. Asifiwe Yesu. Sehemu mineno kani ripo na giji te. Ndio maana kuunganika na watu ni ngumu. Kasipini ya neno kichako wilo mari awei. Kiona unaacha hii na kuacha. Hata nyucha wanu siepe Jerry. Hata sisi tulikuwa marafiki wa Jerry. Koro kibedo siepa. Utakuwa rafiki wangu tena. Wawere. Nitakuacha. Kechidhi ketho mara. Maana utaharibu yangu. To an. Nami. Ne an muofu. Mimi nilikuwa kipofu. Dawil. Nitabadili hata. Dadoga bedo muofu tena. Nilikuwa kipofu tena. Iwinjo. Sikia. Ok adwa wil. Sitaki kubadili. Adwaro Nyasaye. Nahitaji Jehova. Wakata wasika mali. Hata maadui wakinitafuta. Dadoga bedo muofu Ili tena. nirudi niwe kipofu tena. We amanyi. Wacha nitafute. Ruo. Mfalme. Wacha nikuitaje. Mfalme. We chuny obed maler. Moyo wangu uwe mtakatifu. Lamo. Kuomba. Iweyo chuny ka ywe. Fagia moyo kama ufagio. Amiyo Nyasaye duong'. Nalipa jina la Mungu tukufu. Joma winjo gimoro ting'e bade. Wanapohisi neno wabebe mkono. Ma emomiyo jachien dwaro mondo kanisa owe lamo. Ndipo shetani anataka kanisa liache kuomba. Sama wanawe lamo. Utakapoacha kuomba. Wasikwa noruombore kuomwa. Maadui watakuangukia. Iwinjo. Sikia. Wabiro chomo chuny nyosruok. Tutalenga moyo udhaifu. Chuny olo. Moyo kuchoka. Ma jachien temo mondo oduog e kanisa. Jaribu anajaribiwa ili ache kanisa. Kata tek. Hata kama Kata yot. Hata rahisi. Ok wanaol. Hatutachoka. Luongo dog ne Yesu. Yesu. Ok nwaol. Hatutachoka. Iol nade. Itachokaje? To wasiki thoth. Na maadui wangu wengi. Kendo sama niwuok e lwetgi ne ok omorogi. Unapotoka mikononi mwako hawakufurahia. Sama gininyori to. Utakapokuondoesha utakuwaje? Ni koro giduogo e rangai. Kwamba amerudi kwa mkono kwa mwalimu. Rangach manoteng'o lwete kama koni Nyasaye. Mlango ambaye alipepeta mkono akasema jameni. Dong digiyakwa. Wacha tutauta. De warum. Tutaisha. Dong wach Nyasaye di nyiero. Neno la Mungu litachekwa. Madhi koni